Koromogi wamedo sudo gi weche mamoko bende. Jodak mag kaunti ma Kilifi dwaro ni sirikal owe sando ji mauso kata jogo matiyo kod math mar nas miluongo ni mnazi, ka giwacho ni pi mar nas en math manyiso kit kod timbe oganda mawuok e dhood Mijikenda. Spika mar od bura ma Kilifi, Teddy Mwambire, okwedo wach maketo math mar mnazi kaka mano ma ok opuodhi. Mwambire oriwo jogo mauso kaachiel kod jogo matiyo kod madhno lwedo e boma ma Malindi, kowacho ni math mar nas ok kel chandruok moro amora e dend dhano, to kendo ok onego kete kaka achiel kuom chang'a kata mogoka. Okwayo sirikal mondo oyiene joma timo ohala mar math ma kamano mondo otim ohandgi gi kwe. Za kwamba tunapika. Ah, ah. Hii ni pombe ambayo iko original. Hakuna mtu mwenye amekunywa mnazi akadhurika. Ni nani mwenye ambaye amekunywa mnazi ukasikia amelazwa ama amehara ama nini? Hakuna. Hiyo kitu jamani, tafadhali tunaomba. Yaani mtu akishikwa tu anauza mnazi ni 2000. Hata ukipelekwa hapo station kwenyewe lazima babako ni mamako ndugu yako amekufuata ni 2000. Nitatoa mnazi kwenye mazishi, nitatoa mnazi. Je, serikali itaenda kufukuza watu matangani kwa sababu watakunywa mnazi? Ama nitunywe bia pia matangani? Si pombe yetu. Pombe yetu ya asili ni mnazi. Kuna matatizo ambayo yanaendelea ambayo ni makubwa, hususan ya hawa watu ambao ni wauzaji na watumizi wa mvinyo wa mnazi. Ingawaje watu wanaita pombe, lakini mvinyo kwa sababu unatoka kwa mmea na unatoka moja kwa moja, hauingizwi chochote pale ndani. Kwa hivyo ni mvinyo, umefika katika ile kiwango cha mvinyo ambao watu kwa Kiingereza inaitwa wine. Nafikiri kuna umuhimu wa wakazi, serikali iweze kwenda kwa kina, iangalie hizi ambao wanaita pombe haramu na ile ambayo ni halali, na tuweze kupatiwa shime zaidi, kwa sababu zamani tulikuwa tumeambiwa kwamba huu mvinyo wa mnazi utapatiwa nguvu zaidi na serikali na hata kuweza kuwekwa kwa chupa tuweze kuuza katika maeneo mengi. Kamanda mar obila e kaunti ma Bungoma, Francis Kooli, duol machiwo lesen mag uso kuong' kowacho